Sergeant Clifford Omondi ma en achiel kuom apisas mag lweny mana wito ngimagi e masira mar kalapapla ne okete kare mogik mar yweyo. Omondi ne okete kare mogik e dalagi Alego Kaugagi e kaunti ma Siaya e nyasi ma bende jagoro ma ongirore migawo ma arita Raymond Omolo bende ne oyuoro. Omondi en jarit ma Jemedar Francis Ogolla ma bende ne owito ngimane e masira ma kamano. Wede kod osiepe ne otimo nendo Omondi kaka jago mane jaratiro kendo ne ohero kwe. Sasa nataka kuchukua wa mishonari wa Consolata ambao wana. Today, as we say goodbye to my beloved husband, I am trying so hard not to dwell on the pain of his loss, but rather celebrate the beautiful life he lived and the profound impact he had on all of us. Knowing that you are loved beyond measure and that your legacy will live on forever. We are united in grief and gratitude for the dedication, bravery, selflessness for those who lost their lives, including Sergeant Cliff Omondi, as has been eulogized by the family and friends. We mourn his loss, his bravery through this tragic incident. En lal maduong ne Uganda. We've been able to bury the best of our sons. Actually, in the military ranks, the top that you can ever find. And kawuono kendo wachakwa iko sergeant. Umione anyuola mara sergeant atimo mos kabisa.